Ng'anyo mar chiwo thieth e kaunti ma Busia odonjo odiochieng' mare mar adek ka jotend riwruoge makedo ne ratich jothieth e kaunti no olero ni ok gibi dok chien e chung' ma gisekawo nyaka chop dwachgi. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar KMPDU kaunti ma Busia Sunday Charo kaachiel kod jagoro maduong' mar riwruog thieth e kaunti ma Busia Filmon Nakoche ne giwacho ni kata obedo ni gibago romo gi saa ka saa, sirikand kaunti no oseikore ma chopo dwachgi. Bende ne gilero ni giikore matimo winjruok kod sirikal ka dipo ni gibiro chiwo ranyisi ma dwaro konyo tieko chandruoge ma gin godo. Those who are due for suitability, they were to go for the suitability and be given the letters. But unfortunately, hivi karibuni tulipo issue strike, resumption of strike notice is when tuliitwa last week on Friday. Kuambiwa eti tupeane miezi 3 tena ili waweze kutekeleza tuliokubaliana watatekeleza kutoka Julai ili ishe Oktoba 17, lakini hawakutekeleza hayo. This afternoon I want to tell you that an aggrieved health worker, a health worker who can not manage to go to hospital, not manage to pay rent, not manage to care for his family, cannot give you good services even if you go to the hospital. Commodities are not in the hospital, and even if they give us these salaries, we are not going to get commodities to work with in the hospital. Sisi tutakuwa katika safari hii ya mgomo, na ningependa kusema ya kwamba ndo sasa mkoko umeanza kualika maua. Sisi tuko wazi kwa maafikiano wakati wowote ule iwapo serikali itakuja ikiwa na mkono wazi.